Nyakwara Mugejwango chopo kanyo sadeka mar otieno oimore kamora mora maintiere erokamana ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag oimore kawuono ngeso manchieng' tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2025 weko ni mathoth to mokwongo magi thuond weche mawamiyo pek. Uneno kata gima nyotimre Kasipul ng'ama jatelo kigoyo gogandane embele ji. Uneno gima nyotimre mbere bende ka joma jotend piny gore nyaka gi yudhe adong'. Jotend Pentecostal Voices of Kenya dwaro ni okaw okang' mager mar chik ne jogo moyud gi ketho mar nyayo tulo e kinde yiero. Kila mwezi nikienda natumia 100 chai na nilipia. Sasa wakati iliisha nikaambiwa niende na pesa. Sasa pesa ikakuwa ni shida kupata. Jotuo mag tuo kansa pod kale midhiero mag yudo chenro mag thieth e sama pod girito mondo okumba manyien mar SHA oriw thieth mag tuo no. To wadago ne Raymond Omolo erokamano kuom kelonwa Weche idini kuma wakawa idine bor ogoro kuchicho transport ne yudo tek. Sirikal mamalo kod ten migao mar arita dhi nyime kod chenro mar miyo jopiny opande nono maonge chudo e counties. Nyakwara Mugejwango bed kodo nyaka e giko mar weche manyien mag oimore ka ntiere kae kod jaloko marwa Liz Otieno. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Jotend din e bwo mabul mar Pentecostal Voices of Kenya dwaro mondo duol matayo yiero IEBC tend obila ka achiel kod duol mar riwo wi oganda NCIC okaw okang' mager mar chik ne jogo moyud gi ketho mar nyayo tulo e kinde yiero madundo manyobagi e kuonde chung' od bura mopogore opogore e pacho kae. Efinyakidi negiler. Manyo nenore kinde yiero madundo manyobagi e kuonde chung' od bura kaka Malava, Kasipul kod Mbeere North pod en gino mamedo nyuolo paro. E ka chung' od bura ma Malava, jalar kom jaod bura makanyo Seth Panyako noketho moko kuom nyamburko meke kama chielo mar Eugene Wamalwa no wang'. E kar chung' od bura ma Kasipul, jaod bura ma Homa Bay Peter Kaluma nomonji kendo rodhi gi moko kuom rawere. Tulo makamano omiyo jotend din e bwo mabul ma Pentecostal Voices of Kenya PVK chwalo pachgi ka giwacho ni oken ranyisi makare moloyo to sani ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027. The chaos we witnessed is worrying. Abigail of the turmoil we are likely to plunge into in 2027 when the stakes will be higher. Sadly, this should not be the case given that elections are meant to be a substitute of violence and anarchy and a means through which citizens in civilized democracies such as ours express themselves politically in a constructive manner. Nyoko moro wa kageche mag jotelo moko nyaka hotel Panyako kaji gore iwang'o geche iketho mwandu. Uneno kata gima nyotimre Kasipul ng'ama jatelo kigoyo gogandane embele ji. Uneno gima nyotimre Mbeere bende ka joma jotend piny gore nyaka gi yudhe adong' godiochieng'. Kara piny Kenya wachomo kanyo. Gikwedo tim matiyo gi rawere marach e nyayo tulo e kinde yiero mani luto mbulu en ratiro mar oganda duto kendo nyaka chiw thuolo ne ng'ato ka ng'ato siro jasiasa mohero. Yudhe wa rowere wa matindo gin joma dhi e skul kendo gisomo ok onego ti kodgi e yo mitiyo godo kodgi no. Gibe ginyalo mana bedo jotelo omiyo ok onego miye siling 200 500 onego wargi oketho ngima wadgi nono to en owuon oromo chung'
to rowerege mosiepego ne oromo gone kura. Omiyo wan jo kanisa wawacho kata ker mar piny sani wadwa no wuog oko motegno kowacho ni gima ne otimre no rach, kanisa owuog oko, migepe duto te me Kenya kowuog oko ka kwero gima ne otimre no. Wadwa ni 2027 wabiro gi peaceful election. Kuom mano, gijiwo rawere ni yor kelo lokruok ma gidwaro pachoka en wuok oko kendo ndikruok kaka joluto ombulu. Chal mabiro miyo gi thuolo ma yiero josiasa mawinjogi kendo manyalo tiyo negi kaluwore gi katiba ma piny Kenya. Yiero en ratich ng'ato ka ng'ato mar mondo yier jatelo, to yiero onego bed en gir mor nikech wayiero joma kelonwa dongruok. Omiyo wan kaka kanisni wakwero gima ne otimre no, kendo wakwedo kendo komorowa, to wasewuok oko kaka jo kanisni. Wadwa neno ni gimoro amora ma Kenya ni piny mohero kwe, gimoro amora matimre otimre yor kwe. Gichiwo siem mager ne josiasa bende matiyo gi rawere marach ka gidwaro mondo duol matayo yiero IEBC, duol mar NCIC kod tenda rita pachoka okaw okang' mager machik ne ng'ata mitudo gi tulo manyonenore ka chung od bura ma Malava, Kasipul kod Mbeere North. IEBC wadwa no okaw okang' maduong' kaka chairman marwa osewacho ka ni ka ng'ato oyud e yo moro amora mokowinjore gi timbe mamono mokowinjore, ng'ano onego otweye, to moloyo duto te ok onego ochung' e kom moro amora kendo mar telo, nikech wadhi nyayo kido marach e Kenya ka. Kenya irango gi pinje mang'eny e Afrika to gi piny mangima, nikech Kenya en ranyisi mar demokrasia makare. Jotend din go bende dwaro ni jakom mar IEBC Erastus Ethekon oti machiegni gi tenda rita mar keto kenge kendo timo ikruok makare ne yiero mabiro. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho geto medo jiwo weche mag pur e gwenge ma ok yud koth mathoth ma oting'o dho wadh nam chumbi, nyandwat mar piny Kenya kod mamoko ka okalo e yor pur ma iolo pi e puothe. Mae ne owach kod jatend piny Kenya William Ruto mane oriko wuoyo e kaunti ma Garissa. Jatend piny Kenya William Ruto kinde twak mare kaunti ma Garissa kama ne otene ko jotelo mopogore opogore ma oting'o gaino mar ODM Oburu Oginga kama ne gichope nyasi mar keny. Wach ni piny owacho geto ekas maloyo milion 2.5 e pur ma iolo pi e puothe. Next horizon of our agricultural development is going to be in the water harvesting, water storage and irrigation space. And just so that you know, of that 2.5 million acres we are targeting, 1.5 million acres is going to be in the eastern part of Kenya. In fact, majority of that will be in northern Kenya and coast and Ukambani. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni nyaka sani mana maromo 15% mag lope piny Kenya emitim wechego mag pur, ka wacho ni piny owacho medo gero yewni ma idhi tigo e neno ni 80% mag lope piny Kenya ma osebikok tigo e wechego mag pur koro tigo e medo golo chiemo. Owane piny owacho oikore mar kedo kod nok mar chiemo e pacho kae ka okalo yor purno ma iolo pi e puothe. As we do the High Grand Falls Dam, which is possibly going to be the largest dam that will be built in Kenya, it's going to cost us like 400 billion shillings. The biggest beneficiary is going to be this Garissa County. This is where we are going to get between 300 and 500,000 acres. Bende ne wadne piny owacho bende koro dhi nyime kod gera piny e gwenge mosebed ka owechien ma oting'o kaunti no mag Garissa kod moko e pacho kae ka osingo ni nyaka lokruok koro bede piny Kenya e kinde tende. Today we are running tarmac on 410 kilometers from Lamu through Ijara here, through Garissa, all the way to Garbatula. Kuona airport kama hii ambaye nimeona wakati huu. Na mimi Your Excellency nakuambia asanti. Kwa sababu ile kazi ambayo unatufanyia Kenya hii sasa ni kazi ambaye action speaks louder than words. Mambo yote uliyoyasema inatendeka kila mahali. Launch housing everywhere, you've launched housing here.
ne ojora were bende mondo koro wuogo kendo koro kaw pande masani chuo nono kod piny owacho. Ile vizuizi na vikwazo tulikuwa nazo kupatiana vitambulisho na hati zingine zote tumeziondoa. Sasa ni wajibu wenu. Jatend piny Kenya ne oten kod ogai mar ODM Oburu Oginga kod jotelo mamoko mabende ne okono josiasa mantie kweth makwedo piny owacho ne gionge thochgi mar yombo yiero moro amora. Hakuna broad-based vibi na broad-based imefiaka na imenyakua viti vyote ya ubunge ambayo tulikuwa tuna contest. Basi huko mbele tutaona. The way you see now politics, jana kulikuwa na uchaguzi katika nchi ya Kenya. Na viti yote zilishindwa na broad-based government. Ogai mar ODM Oburu Oginga ne wani ODM nitiere e serikal mar Manywanda nyaka giko. Tuacha ndani ya serikali ya broad-based government. Tunaendelea na hiyo na tutaendelea kufanya kazi pamoja. George Juma, Ramogi TV. Kweth maketo sirikal tesre owuok tung' mosuo gi sirikand Kenya Kwanza kuom thiro demokrasia e yiero madundo mane obagi tich ang'wen mokalo. Kagiwuoyo e kaunti ma Embu odiochieng' makawuono, jotelogo olero ni gino mane sirikal otimo mar nyiewo duoko e yierogo madundo duoko Kenya chien. Gijuak ni sirikal notiyo gi omenda modhuro e sero ombulu ne jochung' maggi, omenda magiwacho ni nonego ketie tije mamoko manyalo konyo jopiny. Gisiemo jatend piny William Ruto ni higa mar 2027 yiero biro bedo ne mapek kendo gin gi geno ni jokenya biro miyo gi thuolo mar telo. Watu wanazurura, ward ni village mbili, unaweza kutembea ward hivi mara 3 kwa siku moja. Watu wanaingia huko na mandege na kishindo na madoido and arrogance, kutoa pesa, kujigamba, kusema sisi ndio serikali, hakuna kitu mtafanya na mambo kama hayo. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power, an incredible misuse of public resources, and arrogance that has not been seen recently from government. So hatutasimama maovu yakifanywa. You know? Blatant violation of not just the laws governing elections, but the supreme law of the land, the Constitution. Why would the Constitution provide that voting shall be by secret ballot? And nobody wants to follow that. Kweth mag mine mag duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi opoyo mokalo mbi mar duond burano tok yudho kombe buora e yiero madundo matich ang'wen. Minego ne olero ni ODM pod ongirore motegno ahinya to tok jakom mare Mikai Gladys Wanga wuok oko kendo kinde kisera mar ombulu kendo neno ni kombe mag ODM oduogo maonge maolala. E sechego bende giseyo mokalo tulo mane wuok kinde luto ombulu e gwenge moko Thurka kagiwacho ni jopiny onego nyakwe. Kane otelnegi kod jakom mar mine mag ODM Catherine Okoth gimedo ni bende sundoro wende mondo ne ni giwuok oko mar manyo thuolo mag telo. Anga kuom tich matek manyo tiyo e yiero manyo nitiere ni kanyo wuotho ka gi ka ne party mondo mi party oyudi joge mane gichungo mondo oyudi yiero. Nyo tiyo matek mi jok mane kaka no wuotho wayudo kombe 3 all walks of Kenya. Wakuongo dhao matimore sa yiero. Ok wadwar yiero nikech wan mine, wan jok ma weak. Kwa yiero luong kamano to dhao timore, mine ringo nikech gibiro hinyore. Omiyo wakuongo wach dhao. To pinywani nigi demokrasia mare mar chung. Oyieni chung kendo oyieni yiero ng'ama idwaro. Onge ng'ama ichuno no yier ng'ato. Sirikal mamalo kod ten migao mar arita dhi nyime kod chenro mar miyo jopiny opande nono maonge chudo e counties ma Kisumu, Homa Bay kod Migori. Chenro no ma osetim kuom thuolo mar jumbe 2 koro
osemiyo jopiny maderom 35,400 mawuok e counties go oyudo opande. Sirikal mamalo komakore kod ten migao mar arita okelo machiegni kod jopiny e gwenge mopogore opogore e counties ma Kisumu, Homa Bay kod Migori kaka yorno mar neno ni jopiny maonge opande oyudo opande e yo mayot. E apis mar chief ma Ayego mayudore Uriri e county ma Migori, jopiny miche gi miche maonge opande ochopo mar mondo mi gindikre mar yudo opande. Fred Dede en achiel kuom jonyuol ma ochopo mar konyo nyathine ondikre mondo oyud opande. Owacho ni thoth jopiny onge opande e gwengego nikech kama gikawe opande bor to thoth jopiny onge pesa madwarore. Ne wawuok mabor kwa dhi kawe mana ka DC Uriri. Koro sani to tim maber ka sirikal nyo okelo lendo ni mondo kipande okaw nono. Koro miyo ji biwuok mang'eny ka nyalo biro kawe ke samoro ng'ato nyo wuok ni dhi kawe to pesa onge ke chien kocha nyocha nitie pesa mekwayo ji michulo mag form to gi mag picha. Moko kuom joma mine matindo ma bende ochopo e apisno mondo ndikre mar yudo pande wacho ni pok gibedo kod nyalo mar yudo pande nikech dwaro mar mondo mi gidog thuchegi giduogi oboke mag jonyuolgi gino mapeknegi ka koro gikwayo mondo yienegi gikaw pande kod oboke mag wuon par mag-gi. Pok andikraga koka nabiro manyo. To kana biro manyo to gik midwaro ma chief dwaro mondo mi wayud kipande no gin ID moya dala kuma nonyuolwa e kocha to gisani ok wanyal yudogi. Koro wadwaro yo mwanyalo tiyo gi kipande ma oya kama onyuomwa ni mondo mi wayud kipande mondo wayud kura ma wanyalo limo godo ombulu kach ombulu ochopo. Jodak magwengego ma omor kod chenro no mar kawo opande nono maonge chudo moramora bende kwayo ni kaber to oter chenro no machiegni kod kuonde ma ikunye mula mondo rawere ma odonjo e kunyo mula to onge opande bende oyud thuolo mar bedo gi opande. Our major economic activity here is the mining activities. So when these young boys and girls go to the mining places, some of them are denied access because of lack of identity cards. But I want to say that maybe that is they should learn from that. And I want to call upon the organizers of this event to take this service closer to the people, because at the mining sites we have very many people who have very many youth that have even left school to go and vend for themselves. But they don't care whether they have IDs or not. So it is a good initiative by the government that will help our people actually. Kuom mano, rawere mawuok e counties ma Kisumu, Homa Bay kod Migori okwa mondo wuog oko okaw opande e kinde gi ma ikawo opande nono mondo gindikre kaka jolut ombulu. Opande gi ombulu miyo gi teko mar yiero jatelo ma gidwaro. Kopo ni giwuok mang'eny kech piny odong' ne joma tindo. Nataka kusema kwamba Gen Z, ninatoa wito kama mama yenu mtoke nje. Mje mshike vitambulisho kwa sababu kitambulisho ndicho kitakupatia nguvu za kuchagua yule kiongozi unayemhitaji. Apisa mar IBC mochung'ne ndiko jolut ombulu e gwenge mag Kuria West opuoyo chenro no mar miyo jopiny opande nono maonge chudo kowacho ni jopiny koso bedo gi opande ema osemiyo giyudo kwan mapiny mar jogo mandikore kaka jolut ombulu. The aim of voter registration is to enlist people so that they are able to exercise their democratic rights when it comes to electing leaders. But again, you realize that constitutionally, the requirement, one of the biggest requirements of voter registration is ID document, either identification card or a valid passport. So if people do not have either of those two documents, then definitely we cannot enlist them as voters. So yes, we need people first to register for IDs, have them issued the IDs, then we are able to enlist them. Jodak e gwengego ogoyo erokamano ne sirikal mamalo kod migao mar arita kokalo e apis jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo kuom kelo chenro mar kawo opande nono machiegni kodgi. Adago ne Raymond Omolo erokamano kuom kelonwa Weche idini kuma wakawa idine bor ogoro kuchicho transport ne yudo tek. Agone PS erokamano kuom kelo chenro mar kawo ID nono. Wasebedo gi pek mar kawo ID nikech kuonde mikawo ID bocho. To kelo omiyo wayot be de gi joma nigi shida nyalo chopo.
Odiochieng' makawuono, chenro mar kawo opande odhi mbele e kar chung' od bura ma Nyakach e kaunti ma Kisumu, kama omed jiw jogo maonge opande mondo owuog oko okaw opande kaito gindikre kaka jolut ombulu. Kuom jumbe 2 mokalo ma chenrono osebed ka itimo e kauntis ma Kaluo, ji 34,500 osendikore ne opande. Jotuo mag tuo kansa pod kalo e midhiero mag yudo chenro mag thieth e sama pod girito mondo okumba manyien mar SHA oriw thieth mag tuono e chenrogi. Mabiro tok kane jatend piny owacho William Ruto yande ne lando e kor juma mokalo ni SHA koro biro riwo nyaka thieth mag tuo kansa, wach mane okelo geno kuom oganda jo Kenya mathoth makedo gi tuono, mabende yangore ni moko kuomgi onge kod nyalo mar kawo ting' mar thiedho tuo makamano. Millicent Adhiambo miwa lipot motenore gi ywak jotuogo mawuok e kaunti ma Eldoret. Joseph Mutero, jadak ma Kipkaren e boma ma Eldoret, en jatuo kansa mangimane ni e kinda kuru gasumbe ka okedo gi tuo kansa mar nyodo mar joma chuo. Oyango ni osekalo dweche buora kapok oyudo thieth mora mora nyaka ne SHA chope rang'iny mar omenda mowinjore tigo kuom jatuo e higa. Niliambia sasa juu limiti imeisha niende na cash 1,100 juu hii madawa ni bei kali. Natumianga kila mwezi nikienda natumia 1,100 SHA inanilipia. Sasa wakati iliisha nikaambiwa niende na pesa. Sasa pesa ikakuwa ni shida kupata. Juu hatuna kazi, mama ana kazi. Sasa tunakaa tu namna hiyo bila madawa. Mutero osebedo ka kedo gi tuoni chakre higa 2023 kare kindeno familia mare osetiyo gi mwandu duto e manyo ne yor thieth ka mijing'o mar yudo thieth makare osebedo ka gore Luanda kinde ka kinde, gima koro nyalo miyo dang' duong' ne ok ochutho. Daktari waliniambia nitolewe hizo sehemu zangu za siri, na nikakubali tu, nilikuwa nataka tu nisikie tu mwili yangu imekuwa. Kwa hivyo sasa imebidi afanyiwe kuwa atolewe testis, atolewe zinaitwa nini? Testicles. Atolewe ndio waweze kudhibiti progesterone hormone ambayo inapaswa kumfanya mwanamume. Ma en midhiero machamo chunye kaka tamanamin ode yangore elela ni oseng'ado bura e chunye. Nikaona itakuwa ngumu, lakini kama hakuna lingine hakuna otherwise. Caroline gi Mutero ginachiel kuom jo Kenya miche gi miche pachoka mangima makedo gi tuo kansa kod onge mar omenda mag thieth e sama SHA bende ok chop kare chenro mag thieth magi. Nikipata watu, napata mtu saa zingine sina pesa, nasema sasa lakini tumeongea, naitwa Caroline hivi na hivi, naweza mimi na unisaidie diaper. I'm a cancer survivor, naomba diaper. So mi huwa siombi hata chakula, naomba diaper na dawa. Nikipata Relfaron nipate hiyo stop bleeding na nipate diaper. Kidonda imeinuka huko chini, sasa natafuta njia mbinu juu daktari niliambia niweze kukalia maji warm ya chumvi. Magitimore mana e sama jatend piny William Ruto e kor juma mokalo ne olando medo omenda e okumba mar thieth ne tuo mar kansa pachoka. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. Jotuo kaka Mutero koro rito gi liyo ka gin gi geno ni singono mar piny owacho e wi chenrono okete tim mapiyo kochopo dwe manyien mar 12 kapok lakteche ochopo e paro mar dang'o oko duong'ne. Wach mane osir kod nyawadgi Caroline magombo resruok mondo odog e ngimane mapile ka pile. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Nyakwara Mugajwangi report mar Millicent Adhiambo emadwan wakau yo madundo kata kama nasoma ne ote mamoko ma uchwalonwa kokalo yoro waduto te mag tudruok. Obila Shemotho ng'isa ka ni greetings Joyce wacho na Luo News kendo amoro ng'isa ka ni Joyce yudhe magwa onego wuog oko e yo motegno mondo go ombulu. Secondly, dhano okaw pande kod kura, telo makare iyiero kod kura ma ok tulo. Wach mar ariyo, amor kod projects mag jatend piny sani en kusema na kutenda tiyore to dhi. Mogik ong'isa ka ni asiro ywak jotuo kansa, thieth kansa pek sawasawa. Akoyo sirikal ni oket thieth obed nono ne tuoche machalo kansa, tuo sukari koda pressure. Erokamano ahinya Obila Shemotho kuom ote makamano. Simon Ongwe bende wacho ni wuod Gema Ndagaria wacho ni wuod Letesia neno Ramogi TV e yo makare ka wan gi jo Gema Ndagaria duto. Rogers Rojo bende wacho no yo makare ka entiere West Virginia Beach. Erokamano ahinya wuod Charles bende wacho ni ong'iso wa ka ni en weche mag yiero kod wacho ni 2027 pod nitiere mabor ahinya ji mar mondo mi otima tich e yo makare. Nyakwara Mugajwangi wakau yo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak e chenro mar mine wacho. Kik idhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratile mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
wach ne nitie, wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Machiegni nyakoro monga jwange chenro mar ngoma owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Lafu tichadek nyakoro monga jwange akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Tichangwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magoja Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumwa jumta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin to imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thundagma. Nyakwara Muge Juanga machiegni e chenro mar mine wacho otieno makawuono kamodwa nono yiero madundo maduol matayo weche magiere pacho kae IEBC nobago e kor gwenge 24 chieng' tich ang'wen manen chieng' tarik 27 dwe mar 11 mano mahigani. Kata bedo ni duol matayo weche magiero IEBC noikore yo makare mar mondo mi obag yiero makamano, neno ka tulo matin ne obedo e gwenge mamoko e pacho kae, gino ma ok nyis picha makare ahinya, gino momiyo nyaka odiochieng' makawuono wanno ka jotenda kanise mago mag Pentecostal owuok kwa yanga ka koro gikwedo tulo makamago. To Nyakwara Muge Juang kopogore kod mano wang'eyo ni yiero madundo mane duol matayo weche magiero e pacho kae IEBC obago e kor gwenge 24 ma pacho kae, nitiere kwan joma mine matin kende mano wuok oko mar mondo mi olar kombe makamago. Kwa tiyo kod ranyisi wang'eyo ni kar chung' od bura mano ma Ugunje wantiere kod nyadendi mano Lilian Akinyi mano wuok oko e bedo e ng'wech mar laro kom od bura ma Ugunja. Kopogore kod mano bende wantiere kod kar chung' od bura mano ma Magarini mayudore kaunti ma Kilifi, bende wantiere komiyo machielo mane wuok oko mano mar laro kom makamano. Kata kamano wanyalo wacho ni nitiere joma mine ariyo e kind jochung' 181 mano wuok oko mar mondo mi omany kombe mopogore opogore. Penjo en ni to yiero madundo nobede yo machalo nade? Tang'o momiyo waneno ka joma mine matin kende ema wuok oko e laro kombe mag telo e pacho kae. Mane momiyo tieno makawuono Nyakwara Muge Juang antiere kae kod Rachel Omolo jasiasa mar mondo mi wang'e ni to yiero madundo nobedo nade, to joma mine owinjo bed ni wuok oko e yo machalo nade mondo gin bende gilarane kombe mopogore opogore mag telo e pacho kae. Oimore Recho iriyo nade? Oimre Joyce Ariyo maber, erokamano amoso jo
Nyikwara mogi duto kuonde mauntie, Nyasaye ber kendo pak ruoth kuonde duto mauntie. Machiegni ahinya twak marwa mar mine wacho tino makawuono recho wang'eni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC nobago yiero madundo e kuonde 24. Kuonde 24 gi oting'o kuonde chung' od bura kata constituency 6. Wantiere kod kom mar senate 1 kaachiel kod kombe mag MCAs 17. King'iye yiero madundo makamagi nobede yo machalo nade kwachako twak marwa. Mokwongo yiena mondo a congratulate nyadendi manoyier as the first MCA ma Samburu County. Iluongo ni Mheshimiwa Isabella ma bende jaode notho koreko create that opportunity momiyo yiere kaka the very first MCA ma Samburu. Omiyo en gima wapuoyo, en gima wamorgo kaka mine manie telo ni that is a plus to the women in leadership. So erokamano ahinya. To kwadoke e wach mar yiero manyokalo matin, to largely ne otim yiero maber kalure gi kaka new IBC conduct the election, the by-election. But kata kamano ne nitie koko kuonde mamoko mane waneno, ne nitie koko Kasipol, ne nitie koko Mbere, ne nitie koko Malava. Mok en ranyisi maber ahinya ndalo siasa. To bende nikech wagoyo mbaka mar mine, ok nwaneno mine mang'eny ahinya kowuok oko. Tang'eni kwa dhi mbele gi go mbaka, to wabung'e ang'o miyo mine ok wuogi. To bende nitie gik manyalo timo manyalo konyo mine mondo gimed wuok oko ka gilaro kombegi. To mano bende makela e penjo machielo mana kar dhogi kanyo recho. Adira ne wakwaneno ka joma mine mathoth owuok oko e laro kombe mopogore opogore. Komod bura waneno ka joma mine 2 kende mane owuok oko, kombe mamoko kata mano mar senate kaunti ma Baringo ne onge ng'ama miyo moro amora. Ang'o matimore? Ang'o miyo joma mine e yiero madundo kata e yiero mamoko joma mine ok thor wuok oko? Nyalo bedo ni ang'o matimore weche mag tule ma joma mine oluoro kose? Mokwongo ahinya koko miyo mine mang'eny luoro donjo siasa. Kwa kao example gi gima nyotimre Kasipul, kineno ka member of National Assembly kendo ng'ano moriti itiyo godo katigoyo kaka ni Honorable Kaluma cha. To ka ng'ama miyo to kori wacho ni oyo an aonge gi ngufu na manyalo timre nade manyalo gorago gi chuo. Kori neno ka mine oluoro koko sana omiyo ginyal chopo. Mano kende omiyo ng'ama dhako ok biti mang'o ok bi chopo. To kendo neno ka ng'ama miyo bende bet gi luoro niya oyo seche mang kata goya piny kaka nogoye piny cha mita jogo lonya wich kuot be bet ne ng'ama miyo. Koro giluor ni luoro gi ok en mana niya ni dhi goya. Luoro gi niya society nyithinda dhi nena, anyuola na dhi nena, gima kama nyalo timre na to kodhi kacha ni mondo tho bende. Nikech gik makamago bende waseneno e yiero mamoko. Omiyo ka koko medre seche yiero to waboneno ka mine mang'eny namba gi dok mana piny nikech mano gima onge mama manyalo dhi kama tungni nitiere. Mano mokwongo nikech bende waonge gi tekono mar goruok gi chuo. Ineno. Omiyo en gima onego bed ni IBC nono ni seche ma miyo moro amora nitiere constituency, be it ward or any county mantie miyo mochung'e. To giketo security ahinya ne jogo mondo gibed protected. Kaponi nitie tulo mawuok awuoka kata oken mana towards that lady, tinyalo yudo kata ni en bende awful a victim e gik matimre kaka ne waneno ni macha koro ne ji ochopo balloting tiyudo ka nikech kanyo bende nitie ng'ama miyo mochung' ma bende wapuoyo kabisa ni en gi teko mar yie nodwa nyagre gi joma chuo. Omiyo an en gima ber na ni ne wan gi nyako Genya, ne wan gi nyadendi moro kendo kanye Kasipul. Omiyo seche ma tulo wuok to wang'e pachwa ni mine wa moko bende nochung' kone makamago to wabet gi koyo ahinya ni ang'o momiyo sirikal kalure gi IBC ok oketo security maber ne joma mine mondo kik gik makamago timre nade timre negi. To mar ariyo iyudo ka nitie gimiluongo ni patriarchal attitude. Akiana wach na ongi dholuo. Wadongo e culture mkwa dongo kwa ng'eni ya joma chwe matimre nadi ematelo. Koro yudo ni mondi gol kata ng'ama miyo mondo dhi ogone miyo wadgi ombulu bet matek ahinya nikech wacho ni koro mama ni ema dwa telo ne chuo kata mama ni ema dwa telo kamano culture makamano recho inyalo loke yo machalo nade. To nyalo bedo ni wach ma kinde mathoth wachore ni joma mine e wasik joma mine moko gino tiyo gadiera kosango matimore ri wacho kanyo ni mar mondo mi gol ng'ama miyo dhi olut ne ng'ama miyo wadgi ombulu seche moko nyalo bedo matek. Ang'ati bedo matek nikech kaka society is construed kata kaka wadongo waneno ni seche duto kata kinene class chon en gana ni prefect en mang'adi chuo. Aso iluongo ni asinyiso uri koro wan gi head girl. To mondo yud ni koro nyiri bende
gibedo nurtured mondo gibed into leadership ne tek ahinya kata ndalo machon. But gimonego tim mondo gik machalo kamago obed ni gin things of the past. Nitiere program makata party wanigo miluongo ni he for she. Matini ni wabet gi wa engage more men mondo gi support women in leadership. Gine magiwuok oko kacha ka giwacho ni oyo mama ni nyalo telo maber. Nikech kito kata nyathine no gomb tiyo kama kamano ni bodwaro bet ang'o, odwaro bet MP, odwaro timo kama. To kibet ni wuone misego ni oyo ng'ama dhako ok nyal telo. To kendo kata nyathini machieng' moro dino telo, bende timo nade? Ikethone ngimane. Omiyo gimonego watim maduong' ni wa engage more men mondo giwuog oko gi support women in leadership. To kendo gimar adek ma kendo hinyo mine ahinya. Ni mine wa bende wasebet ka waonge gi omenda moromo. Akiani mane the right word. We don't have the financial capability or capacity to pull a kind of election. Mine no kata nikasi pulcha. Mondo ng'ama miyo tim kamano ok yot ahinya. To mana ka bende ni koro wamakre gi jomoko moyie support women in leadership. Tinyalo yudo ka ng'wejgo bende beta mayot nwa. Omiyo eni awan koni waneno ni waonge omenda. But koni bende network ma mondo ang'o kel no omenda ni kata mondo mi wa support nikech ibo yudo kata ka dichuo chung ti yudo ka nitie chuo mowuok awuoka gidhi support ne masira ng'eny ne to gisire ni ging'e ni kiny to nitie gima dwaro kuom ng'ani ti yudo ni ka en mame mochung to chuo luor mokuongo gi luor nikech idhir nyarawila ahinya bende jopiny chako ng'iyi gi wang' mopogre ni to dihero jaod jabungu ni nade Omiyo kasin be koro nyalo bet kaluor ni to jogi okwako mama jaoda nade. Omiyo en gimonego wuogi joma chuo sana ni gi accept ni kata joma mine. Bende Nyasaye omiyo kipawa mar timo mar telo noganda. Waneno ka nyawang'ae timo tich maber kabisa. Kata an obwoga kana neno kimo campaign mane governor timo. Momiyo wayudo loch. Kunde mane seche moko ok nwang'e kata nwanyalo yudo loch. Omiyo en a good example ni joma mine bende komi opportunity gi support magi need. Tang'o matimre kara gibe ginyalo kelo telo. Nikech yudo ka network ni kata seche moko wa political parties bende nitie nyadendi mochung' to nikech gise identify ng'ama dichuo. Koro yudo ka in week nikech support cha duto dhine ng'acha. Koro kata ni in ga better candidate to all lose on the ground niya support duto timne nade ominga machielo. To ideally wan oganda wane mwahinyre nikech seche mwa lose good leadership kata ng'amu yiero no endo mana dhi ketho nwa nikech waseneno ndalo duto kwa ywak ni jotelo mane wayiero jotelo mane otimre nade taparo ni wan bende kaka leaders onego bed ni wang'iyo niya bende leaders mowuok oko gi duto bende nitiere kata miyo moro mwanyalo mako bade malokre dhano. Nikech mane gima ne babo timo gi Southern Nyanza. Emomiyo kawuono we pride ourselves ni wan gi jowabunge ma single constituency 4. To the same county wane kata gi mine 3 motelo bede. Mateni Homa Bay alone we have 7 women leaders. To siachwa kato kata chiel. In fact we only have Obaka. You know. County Masia, woman rep. And that's it. We shouldn't settle for that. En manani seche mimako luet nyadendi moro. Muneno ka Nyasaye bo gwedho gi teko ni e kinde. To mane kaka wabe wadhi develop gi. To kok wadwa mentor women. Kok wadwa konyo gi mondo gi come up. To wabo beta ni wayuwa kayoka na ang'omiyo no kwa yudo mine mang'eny Siaya, ang'omiyo no kwa yudo mine mang'eny Kisumu, ang'omiyo no kwa yudo mine mang'eny kata Kenya nzima. Ten mana ni ang'oma timre ok dwa mak badgi to wang'e maber ni nitie places ma political parties are very dominant. To seche magin kamano no matiende ni jopiny ok ng'i kata niya nyarawila ni nyalo tiyo maber or not. Ging'iyo ni we wa support party marwa. To Reche wacho kanyo ni nyalo bedo ni joma mine oluora mar mondo mi owuog oko bede yiero madundo kata yiero maduong' kalo ni seche moko nyalo yudo ni itiyo kod ranyisi makare ni kata tulo maendo wuok e county ma Homa Bay mane kar chung'od bura makasipol. Seche moko ng'ama miyo nyalo luor ni yawa tulo makamano komaka ka gora piny to seche moko chal mar ngimana kata security mara ok nyal bedo e yo machalo nade. Kinde modhi mbele wang'e ni higa mar 2027
ema bende wabobedo koda ting' mano mar neno ka joma thoth bobedo ka wuok oko. Ere kaka inyalo lok campaign ma pacho kae mar mondo mi liet odoga ne chien, mondo joma mine bende kik luor ni kodhie campaign kacha kata kodhie kisera mar ombulu seche moko tulo nyalo wuok. Ere kaka kata dul mata weche magiere pacho kae IBC nyalo konyo duoko chien liet mar siasa kata mar campaign ma nitiere ga e pacho ka, mondo ng'ama miyo kik luor kodhie kisera mar ombulu to ng'e maber ni security mara kata rita mara bro bede yo makare. Ing'e shida ma wan go Kenya kae ahinya to ok ni we lack even laws. Laws are there in plenty. Ten mana ni implementation of laws gi ema shida. Elections Act ni kanyo. Maka ntiere offense moro mitimo, ikelo kata tulo, kata timo gik makamago. Onego beni ng'ame mako, mondi i act as an example to jo machung' moko, manyalo timango, manyalo kelo tulo. Tiyudo ni ng'ato chung' okelo tulo kata kapok ochak election. To mae ng'ama IBC dhi timo nade, dhi puodho mondo dhi ochung'. Matine ni gin bende the hands off. To en gima wacho ni seche moseketi as an independent institution kaka IBC. Tiji maber en niya, before election, during and even after. Koro kini chakre koni oko chakre mana chieng' election kaka nwaneno ni kinyalo kawo Kasipul again. Kasipul ne manyocha ji owite ngimagi mana during campaign alone. Ang'o mane IBC otimo? Waneno ka gichajo mana candidates adi 1 million each. But 1 million ok nyal duoko ngima nyathi ng'ato. 1 million ok nyal kelo ngima nyathi ng'ato seche moko mane nyathi mane timo nade. Ema ne konyo ogandagi. Tiyudo ka gin kar mondo giwach niya, ng'ata ma oyud katimo tich ma kama. To this is a penalty and it should be very punitive. Mondo gik makamago timre nade kik timre. Otherwise wabo bet ni wayuaka niya, ang'o momiyo oko mak nyarawila, ang'o momiyo oko mak ng'ama kamae. Anyalo nyisi a good example of myself. Ndalo mane watimo campaign ka Nusenge, dong idwa gonya duk e chiro kama nitie nyaka polise. To iyudo ka polise go timre nade, gibe girangi kar mondo gi protect. Yeah? Action mane mikao ne people like that. Mamondo mimine wuok oko konge maber niya, I am protected. Nikech wan seche go waonge gi polise. To jomi context against magin sitting members of parliament gin gi security. That's the difference. Makata ka tulo moro wuok tineno ka ng'ato timango golo bundene. Omiyo nyaka IBC take stand action against such people. Koyudi niya in aspirant to kidhi gi chike manondiki to then ogoli oko kata political parties bende. Koyudi ni in gi candidate ma ok en ng'ama oriere tir gi chike mag election. Ng'ama kamano nego bed gitimo nadi giwacho ni in koro kwanyal timine ndio kwanyal supporti mondo gikaw another candidate. Wadongi dak achiel kende to tieko twak mar otieno makawuono Recha no ka janno amoro ka ochwalo ote ongisa ka ni penja ni Recho ni to en gi pache en mane ahinya to on the push for 2/3 gender rules which suffered a setback severally. Openjo ka ni is there any need to fulfill as part of making women leadership achieved? Nyoro, in fact, we are watching in this particular regime. Nyota wan gi NADCO report. To NADCO report, and luckily enough, ni bunge nyocha opuodho. Koro gimodong ni NADCO report and implementation. Matine niya, giye watch mar 2/3 gender rule. Giye ni mondo bed implemented. And the mechanisms and how it's also enshrined in the very same report mar NADCO. Omiyo en gima mora sani kaka ng'ama miyo ni wachiegni en mana ni implementation is taking a while but wachiegni ni bunge matayo chike maloso chike nyocho se adopt ango the NADCO report in totality. Matine ni issues magwa pertaining gender parity, gender equality, gigo duto ni ye kacha kendango madhi timre kendo we are hopeful ni rais bo ensure ni 2027 ok wadhi donjo election like before to koro wang ni wadhi donjo kwange maber niya there are issues mag gender madhi bedo tackled once and for all. Ni ka political parties okotimo kaka nonego gitim then even bunge inyalo goloko. Yeah. Mogik kawatieko wachni mogik. Kotieko tanyalo mana goero kamano sana ne nyimine na ariyo manochung'. Achiel ma Ugenya, achiel ne Kasipul. Ni luaro ke e giko ni mar wuoth. Iluar itengri ichaki doka. Mondo jopiny bendo ng'e you are building confidence as you do that. Seche mitimo kamano bende jopiny bende bed kal ng'eyo ni idwa rango, idwa timo godango nikech seche moki wuok also a bit late. Koro en mana ni mine na akwayo uni mondo especially Siaya County mondo wawuoguru oko
kawanyalo chung each and every constituency. To there's a possibility ni wambe wang ni wanyale bedogi mama mambunge bangre sogut. Tengi madimora kabisa kaka nyarawila. Ginga mwero jenda ni wan bende wanyuolo nyako motimre nadi mochung nwasiaya modhi nwe od bura. Kati wuok mana game kaka mama naombaka apuodho malich gimitimo abange ni jobondo wang ni bongi agi wang maber. Erokamano ena Rachel Omolo jasiasa kuom kauthulo mar otieno makawuono ibiwa bed kod twak otudore kod nono yiero madundo mano timore chieng' tich ang'wen mano mar juma nyako Ramogi Ajwang' agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twaka e chenro mar mine wacho akaw mana yueyo madundo gisani bang'e taduogo adhi mbele kod weche manyien magoimore kik idhi mabor. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ka makruok bedo gir lweny, to hera bedo jasiku. Ng'ato nyaka lal gimoro. Madho kong'o ok en mana tim ma oseng'iyo, en ting' mapek. Yasemere kaka dhi chamo pesa e bala koro biro kwa yan pesa. Yaseme dhi Nairobi. Chuny ji chandore, to keny be medo kethore. Jaode temo gimoro amora, to lekne nenore ni tek moloyo hera. Mosiawa. Be joodno biro tonye masirano sama geno chalo mana gima ni mabor. Wabed gi kwe dala ka Nyasaye mong'eyo gimomiyo. Ewi Nam Cinema Jumapil saa 2 kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Chunya me gombo monada gukodi. Chunya mai gombo monada gukodi. Dak maunge kelele. Zedi. Maunge kelele. Would have won. Era maunge kelele. Maunge kelele. Tuko busy. Maunge pangana. Maunge pangana. Mondo iyud thuma mar hera maunge kelele kaka sikiza tulmari ibonyeza *812 *784 # Ramogi TV e od jothumbe duto. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyien magoimore.
Onge mar mwandu mag puodho miuso kata cash crops e kaunti ma Siaya en achiel kuom gigo mosethiro yuto mar jopur kono ni mar thothgi oketo maino margi e pur mar chama michamo e mier. Kata kamano, moko kuom jopur e kaunti no koro ochako pur mar avocado matindo tindo motis ni Hass avocado. Kaka jafombo marwa James Opondolero, jopurgo koro wacho ni avocado mar Hass en mula manyien modonjo e kaunti ma Siaya. Mahigni bura jopur e kaunti ma Siaya oseketo maino margi e pur mar oduma, oganda, bel kod mwandu mamoko mag puodho michamo e mier to onge yuto malong'o mar ohala magiyude ni margi tiyo kod lony machon e pur kod puro puothe matindo. Kata kamano yamo koro chal ma oloko kendo jopurgo koro odonje pur mar avocado matindo tindo motisi ni Hass avocado. Lwasi ma Siaya oyangore ni ber ne pur mar avocado mar Hass. Wasebedo ka watemo ng'iso jothurwa kae ni pith mar avocado e pith mabiro loko kit ngimawa, nikech wang'eyo ni thurwa kae alwora mar Lwasiwa ni ber kabisa ne pith mar avocado, nikech mokwongo Siaya wan kod koth kuom dwe 7 to koth mar dwe 7 no to kod liet mar chieng' moromo maloyo kaka pinje mag Murang'a gi Central Province chalo. Bang' yudo tiegruok ewi ber avocado mar Hass, moko kuom jopur moriwo nyaka Wakeini nochako pidhe ka gichako kod tielo maromo 40. Mara ya kwanza nilisikia kama wengine hawakujua sana, kwa maana nilisikia hiyo kutoka habari kutoka kwa Radio Ramogi. Nilisikia kuna avocado zingine huwa inapandwa, kuna mafuta nyingi inaitwa Hass. Nikajaribu, nikaenda nikatafuta huko Kisumu, nikaja nikatafuta. Wakati hiyo nilinunua kama mbegu kama 10 hivi, nikatangulia kupanda. Alafu baadaye kuna wengine walitoka Murang'a wakaja tukatusaidia mbegu zingine. Nikajaribu nikasukuma mpaka ikawa nikaongeza tena 40. Chich avocado mar Hass pod lach ni mar pinje maoko kaka China ware e okang' mamalo kowuok e pacho ka gi pinje mamoko. Kampuni ya Sunripe iko na soko Europe, iko na soko China, Malaysia, Canada, kuna soko kubwa mpaka South Africa. Kwa hivyo kile tunaweza kuambia wakulima ni kwamba wasiogope kwamba wakilima matunda hawatapata pesa. Ne wan kod kambi mar Sunripe ma gibiro kae mondo giwuo gi jopur, ging'isgi ni to ang'o monego bed ni gitimo mondo quality matende ni ber mar matunda gi oromo obed ni nyalo dhi e pinje maoko mondo migi manyonge makare. Kute bende gikedogo e yorno manyadala ni mar chiro maoko ok nyiewi avocado man kod kwiri mathoth. Gima be wasefwenyo thurwa ka ni kute mang'eny ahinya be onge, nikech puothe ni sani koro osebedo ka kuom higni 5-4 to ang'eyo ni kudni achiel kende miluongo ni false codling moth ema jachandwa manyuolo tong' maruchere e avocado, to ok wati gi kemikali mabiro tamo jopinje maoko kao. Nitie biological means mwatiyo kodo manego kute gi eki, koro ok nyal chando ahinya. Avocado mar Hass en mano madwaro pi mathoth mondo eka okel yuto makare. Kata kamano nok mar pi ne jopur en midhiero ma bende gikaloe. Midhiero mar sana pi to koro najitolea agine awagisakta pikipiki to kena pi taoli tienda avocado after 2 weeks kaber to sirkal nyalo miwa pi kuonde ma wapi masago wasechako pidho gego machiegni nikech pi kunyo pi ok yot. To awinjo kwayono kendo kaka an jatich mar kaunti ma Siaya ma chief officer mar department mar pi akawo mano kaka challenge, wadhi hakikisha ni wasambaza pi e yo makare. Jopur gi oriwre e bwo mabul mar Siaya County Avocado Farmers Cooperative Society kaka yorno mar neno ni achudhe ok ojong'gi kendo kelonegi nengo ma ok gidwar mar avocado. Ne wachako Siaya Avocado Farmers Cooperative Society ma ane achiel kuom jokanyo mondo wakel jopur mar avocado ka achiel
kawuono tinende bende ne wabiro waluongo jogo ma kambe ma nyiewo avocado to tero e pinje maoko. Kuom mano ne ginyiso yie margi ni puro mar avocado nyalo loko ngimagi kendo bero uchumi mar kaunti ma Siaya ni mar ochiek bang' kinde manok. Kama zile za kwanza ambayo nilianza kutumia, nilikuambia nilisikia habari kutoka Radio Ramogi, hata nimesavuna mara ya kwanza, nikaona inaweza kuwa mzuri sana. Koro yudo avocado to kisepidho biro keloni nuang'o e higa ka higa, mamano emomiyo nabedo interest mondo apidh avocado. James Opondo, Ramogi TV. Kawadhi mbele kod weche matimore e kaunti ma Migori en ni johala e kaunti ma Migori dhi nyime kod keto ikruok makare ma otelo ne nyasi mar piny Luo ma ichano tim e kaunti ma Migori e kind tarik 14 nyaka 16 mar dwe manyien. Mana ka jafombo marwa e kaunti ma Migori George Jumalero, gavana ma kaunti no Ochilo Ayako wacho ni nyasi no madhi timore e kaunti ma Migori dhi bedo mano ma oganda Luo bende dhi twak e yo ma siasa ma ka Luo ochomo. Nyasi mar piny Luo mitimo higa ka higa ochopo tielo mar 5. Nyasi bedo kodhi time e kaunti ma Migori e kind tarik 14 nyaka 16 mar dwe mar 12 mar higani. Ka opogore kod chiwo thuolo ne oganda Luo mondo koro bed kod puonj ma opogore mag oganda kitgi kod timbegi kod mamoko, nyasi ni bedo koro bedo ka koro chiwo thuolo mar ohala. Will bring both potential investors and also potential partners. So again, we have a program where our current business people, potential business people, future business people will meet with potential customers and potential partners. Johale County ma Migori mane obedo kod romo kod governor ma Migori Ochilo Ayako ne wane giseketo ikruok makare mar tiyo kod thuolo makamae e bero weche ohala. Migori is the land of fish. Wan gi reche, wantie kod gold, wantie kod gik mang'eny ma ka ubiro ng'ato ok nyal dhi ma ok oyudo gima berne. Ka akelo njuka maloso gicha, abiro yudo pesa. To pesa ni kayude obiro konya kendo obiro konyo bende obiro madong Migori County ka. Gavana ma Migori e twak mare ne owacho ni ikruok nitiere makare motelo ni nyasi ni bedo ni koro dhi kelo oganda Luo mathoth mawuok e piny Kenya kod oko mar piny Kenya. Every county is the county with unexplored tourism potential. We are looking in great details at the Thimlich Ohinga, Mugabo Caves, and also cultural tourism. Jakoma johala obendo ng'ere kaka Chamber of Commerce e kaunti ma Migori Peter Orimbo wacho ni giseketo ikruok mar neno ni welo madhi biro e kaunti ma Migori e nyasi ma piny Luo obedo kod kuonde nindo e otende mantiere e kaunti ma Migori. Orimbo wacho ni kaunti ma Migori nitiere kod hotende ma bende chiwo kuonde nindo manyalo rwako welo maloga na beach. Kuonde mag nindo gi kuonde mag dak nitiere mang'eny nikech Migori ok en Migori Town kende. Migori Town wantiere kod Rongo, wantiere kod Awendo, wantiere kod Isbania, wan gi Kiancha, wantiere gi Migori Town, wan gi kuonde nindo maber ma ka ji obiro to ginyal koso nindo, kuonde chiemo ng'eny. Johala gi wach ni gisebedo kod tudruok makare bende kod rite kwe mar neno ni koro weche mag rite kwe koro ting' malo e konde duto e kaunti ma Migori e kinde nyasi mar piny Luo. Sirikal mar Kenya oikore kod security maber ahinya nikech kaluwore kod twak mane wan go kod gavana marwa, nitiere security madhi ya kuonde mamoko, kendo adwa nyisi ni ka ng'ato biro gi paro moro marach to obiro bedo disappointed nikech biro yudo ka security nitie ya kutosha. Gavana ma Migori Ochilo Ayako wach ni nyasi ni mar piny Luo ma idhi tim higa ni e kaunti ma Migori dhi bedo mano obende koro oganda Luo dhi yudo thuolo mar twak e weche go mag siasa. To ahinya kinde ni ma bende Prime Minister machon Raila Amolo Odinga koro onge e kind oganda Luo. They need more of such festivities. When you and I talk and fraternize, the things dividing us become smaller and irrelevant. So the fact that we do not have a Baba unifying factor around this Piny Luo festivity, it provides an opportunity to come closer to one another.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Harambee Starlets nodhi nyime gi ikruok ne tugo mar ariyo mar osiep e kindgi gi Algeria. Tugono ma igoyo e piny Algeria kinya Jumapil. E tugo mokwongo, Starlets nolo gonde 2-1 gi nyidendi ma Algeria. Starlets ema nokwongo loyo kokalo kuom Mwana Halima Adama. Kocha Beldin Odemba onyiso geno maduong' mar dhi loyo tugo makiny. Kolero ni moko kuom gik mane ok gitimo e tugo mokwongo giseloso kendo gidhi yudo loch. Harambee Starlets yuoro e tugono mar osiep kaka yorno mar timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika ma ibago higa manyien e pinya mar Morocco. Very working hard for the best. We really need this win kwa sababu tuna prepare for the AFCON. Tunaenda compete, sio participate. We learned a lot from the first match, including off pitch, a lot of on pitch, and we've trained and we've worked on what didn't go well. We are hoping and we are going to give Kenyans a good game. We chose to play this friendly match because Algeria also qualified for the AFCON, so we are getting a taste of what to expect during the AFCON tournament, and so far so good. We just hope that we can keep on improving so that we can do well during the tournament. Nyakwara Mugejwang erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani e kinde mwatieko chenro mano mar imore otieno makawuono. Malaka ei Orondo ka nitiere Mombasa wacho ka ni yiero madundo kuom mine to kodhi maber nikech mine mang'eny ok nene odonjo e pap nikech mokwongo siasa ma Kenya oketh kod njore omiyo mine oluor. Mar ariyo wacho ni culture mar jarateng' ochayo mine ni ok owinjore gi tel e siasa, gender biasness. Mar adek wacho ka ni chik ok otegno e tiyo e yor adiera kuom tayo yiero. Nitie joma nigi teko pesa mang'eny omiyo gin ok kawnegi chik kata gihinyo ng'ato. Mar ang'wen wacho ka ni siasa mar Kenya ni kod corruption mang'eny to mine oluoro corruption. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Nyakwara Mugejwang erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar weche manyien mag Oimore. Ibed kod otieno maber, oriti masani nyaka kendo warom juma manyien. Nyinga Joyce Oduor, nantiere kae kod jaloko marwa Liza Otieno.